Gwenge ne imiyo nying kaluwore kod gik mane timore kata ji manodak e kuondego mokwongo. Dipo ni nying mar Otonglo bende nochakore kamano? Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kawuono omanyo chakruok mar nying Otonglo kendo duoko ni ka. Mana e chenro mar Ng'e Gwengewa. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar Ng'e Gwengewa kaka lapaplo mar Ng'e Gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu. Kawuono wakelo ni nonro mar gweng' kata chiro ma iluongo ni Otonglo mayudore kar chung' od bura ma Kisumu West. Sama iwinjo nying mar Otonglo kata ikalo kamoro mondik ni Otonglo, ang'o mabiro e pachi? Ang'o mademi jogweng' chak kamoro kar dak obed chiro ni Otonglo? Machiegni wawinjo anena ni to paro mopogore e wi nonro mar kar dagni chalo nade? Mokwongo niluonge nojuok. To koro ka ji ochako uso matin tin ne giwacho ni aa, chiro ni koro wadwa miyo nying, wachake ni Otonglo nikech ndalo machon no rech ning'iewo siling', siling' 2, ndururu, Otonglo. Koro ne giwacho ni aa, chiro mondo ochak ni Otonglo. Kanapenjo ni to Otonglo ni ang'o miluonge ni Otonglo? To niwachona ni Otonglo nochak diere mane pesa moro nitie mane iluongo ni Otonglo. Kendo pesa no, Otonglo no ema ninyiepo go diere no endo. Koro emomiyo ni nochak ka ni Otonglo. Apani ochakore diere ma pesa moro nowuok ni Otonglo, emomiyo apani Otonglo ni koro nyinge ong'ere go ni Otonglo. Bang' winjo paro mopogore kowuok kuom jodak kod jo ohala ma Otonglo, we koro wawinj anena kuma kuku mar wach nitie ni adieri ni kanye kotenore kod nying mar Otonglo. Mwaka mar 43, kech moro ne nitie miluongo ni keyo otonglo. To keyo otonglo ni nokelo romo ka. Kae ne nitie yien. Koro yien mane nitie gi, mine ne a Kwamundi, to mine a Rota, to mine a Kogony. Ne giromo ka gibet e tie yien gi. Moa Kwamundi ne a gi rabolo, ne a gi rabuon gomuogo. To mane a mwalo koni ne a gi rech ga gik ma kamago eko. Koro kane giromo ka, to gigi ne wilore. Kae ni ma ndalono ero otonglo achiel nowuok mwaka mar 43. Mwaka mar 43 ni ema no pesa mar otonglo owuok. Ma en ema en pesa mane duong'ie mogik. Koro pesa ni ema ne ji wilore kata kikawo mogo gotonglo, ikawo rech gotonglo. Ka kuma koro nying mar otonglo kae, ma koro jodongo gi be ineno ni kama mine chokore, itwang'e lewni mag afuong'o, mag kamis, to mine gi kawo. Koro kae ni ema nying mar otonglo nowuokie ma chiro ni ochakore. Ka jo council, municipal council, yudo kaka chokruok ne ng'enye. Koro gin be ne gichako biro ka ma kachiel kachiel mane winjruok obetie gi jodongo mane nitie ka ni ma obed chiro. Bang'e mwaka no ere mane otimie allocation mar plode mag dukni gi mwaka mar 43. Koro kae ni ma nying mar chiro mar otonglo ni nowuokie. Kaeto otimnegi allocation gimako plot number 1 nyaka namba mogik weko duto te. Kae ni nying mar otonglo nowuokie, ke otonglo. Otonglo achiel nowuok mwaka mar 43. Ma kata nyithindo mane onyuol higano, thothgi nochak gi otonglo. Mana kamano Nyokoramogi bang' winjo nonro mar kar dak kaachiel kod chiro ma Otonglo kowuok kuom jal mane nitiere kochakore. We koro wawinj anena ni to humb Otonglo landore kod tim kata wach mane, to gin dongruoge mage ma Otonglo osenyuolo nyaka ne ochakre. Chiro Otonglo sana sana gima koro nokelo ne huma ahinya, gedo mar Kodiaga Prison. Kodiaga Prison koro nobedo famous ahinya. Koro kendo kama ochako miyo obedo famous ahinya en molasses plant. Koro gigi eki gi kano gedo mag institutions gi kochako luore kaeni. To koro humb Otonglo owuok nikech ndalo no ka koro Kodiaga obet ka, most of staffs ma Kodiaga onge kama ne ginyalo nyiewe gimoro. Ne ginyiewo gik duto te, konyruok margi nowuok Otonglo ka. Odwaro sukari, odwaro ring'o, odwaro busa, odwaro ang'o, ne yudore Otonglo ka. Koro mae nochako kelo nying Otonglo malo gi askeche mane nitie ka. Askeche gi wuok e Kenya mangima. Sani Otonglo osedongore, wan gi grofni, wan gi chirni ka, kar yang'o mag dhok be wan ga iye ka. Nwachako loko kotonglo en mana kete kete. To gi sani Nogernwa chiro ma modern ma be sani koro johala mabiro, joma biro ng'iewo, onge ng'ama chieng' goyo, onge ng'ama koth goyo. Wauso kama ber. Ong'ere kaka kama kelo ji kamoro achiel. Nitie jo Gem, Jalego, jo Ugenya, ne waonge chiro. Kendo ne warie tiendwa abedo. Ne wan gi sida diere nikech kata mana kiwa alodi piny, tiduogo iyudo ka dhiang' ochamo. Samoro ka koth chwe, tiyudo kiwuok iwe gigi tiyudo ka pi odhi godo. Koro sani to waneno ka dongruok nitie nikech wan gi chiro. Mana kamano nyakor Ramogi, chiro ni en achiel kuom dongruoge ma jodak kod johala ma Otonglo kwano, kata obedo ni gikwane kaka dongruok, rem to pod gin godo. Kwayo ma wan go ni chiro nogernwa kendo chiro ma smart kabisa to waremo benches monego bed ni mon pethe. Kech nonego ketnwa benches go to pesa nodok mathin. Koro wan wakwa sirikal ni kapo ni ginyalo tiekonwa gedo kaka ne gipango mondo gigernwa kaka ne stonde go kaka ne giketonwa to chiro dhi bedo maber kabisa. Korka johala, pesa mwanyalo dongre go maber ok waonge go. Wan ei chiro ka to pi bende chandowa, waonge pi. Choo wakoso. Wadhi adhiya e choo ming'iewo to chiro ka to pod waonge choo. Otonglo sani umbe lach. Ka ber, otonglo ni onego bed ni wabedo gi chieng' chiro. Ma kata ka en odiochieng' ma koro chieng' chiro ma kata jamni bire, ji a kuonde maboyo boyo ka bire ei chiro ka. Kwayo ma anyalo medo ne sirikandwa sana sana ni giwe thuolo mag investors mondo factory gi oti. Giwe omo gik moko oko. Ndalo mane ok giomo thoth gik moko, for example, kaka wan jotweng'o, textile industries otho. King'iyo Kikomi onge, Rivertex onge, Raymond onge, kuonde minitweng'e madongo dongo kaka Kasuku Garments, Impala Garments, kuonde mane waindo yawe tweng'o madongo dongo. Mago notho te nikech importations of goods ma a oko. Onego bed ni factory wa gi tiyo. Ma ka factory wa gi nyalo tiyo, nyithindo ndik tich e factory gi, sirikal ok nyal ndiko ji te. Nyithindo gi kondik tich matiyo e factory gi, pesa ma gichamo kucho cho bedo circulated e kor gweng'. Koro kaka wan jo ohala, wayudo pesa koa kuomgi. To ka investors onge, factory gi bolor. Nyithindo gi onge kuma gitiye, wan be waonge gi pesa. Kinyalo mednwa security mabedo maber. Vijende oyud tije. Mana kamano wachopo e giko mar chenro ni mar ng'e gwenge wa odiochieng' ma kawuono. Koro iseyango kata ng'eyo nonro mar Otonglo kaka oselernwa ni ne ochakore e higa mar 1943, kinde mane pesa mar Otonglo ne odonjo pacho kaendi. Med ikete mane wang' jowi mar Ramogi mondo mi imed ng'eyo nonro mar gwenge mopogore, nikech juma manyien bende an kae kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo.